mana e dakika achiel nikech wadong' gi dakika matin. Rawere wetina, mokwongo gima nyaka bedgo en bedo gi ng'eyo. The first step mar bedo ng'ama powerful en bedo gi knowledge. Gik muiwachonwa kaka affordable housing gi, nitie procedure ma ji register go. Okay, nene yolo diluongo ji pap timiyo. Nitie procedure, nitie government oyawo portal. Gik moko kaka shago wakuuza gi kila. For example, Gunja Sana. Wanda inyo negotiate 400 units. 400 units na unogonja kama miluongo nure. Ok di unantie kijana mangu simu. Ojende man gisimi madongo mano waundre wauchure dier bed gi information bed ki nginja television mo magma opportunity mo sirkal en ma bed sorora government parastatal opportunities mag employment apply teach chom jatelo ne ase apply magma kaka ojende mo kunyocho ochomo andai bulungi interview in one of the corporates mari energy they are waiting for their calling what empowerment bwadwaro to ini unya kibed gi in the first place so kija bela mungu ndiro gi minyeyo bwana ni rito mundu cannot happen.